Moga Juan Kamora Mora Mabende Eyude Ramogi TV otieno masani antire gi geno no de chingmari osebedo makare kabisa waluwo weche ma opogore odhiambo makawuono ka achiel kuomgi gin kanyo dhok mabende iwacho no gotach e chuny boma mano ma Kisumu. Kata kamano magi weche mabende wamiyo pek odhiambo masani. Dhok makwayo e boma ma Kisumu medo kelo ywaruok e kind jopith kod johala. You will work, get your manicure, get dressed up. It's a nice office. Ngero moro wacho ni kudni achiel to ringo kata kamano jopith kudni ma Kiambu to oramo ni kudni ema chweyo jamni. Miya neno mana achiel kende chuo gibende neno mana jo mang'eny to be kwang'yo gin jok bende ma osebedo kode ndalogo duto. Ng'ur medore to ka gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o nyowalo mana miyo achiel kende e ten migao mar county. OIMORE kendo machiegni weche madek weche goeko mag sadek mar otieno kabende par kanyo ni bang'e e chendo ni wadhi bedo koda twak marwa mano mar minewacho kuma wadhi bedo koda senator mano Biti Zogola kwa twak e weche goeko mag nono tije mag counties kikidhi mabor. Machiegni nyinga Jai Lieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Paro mopogore medo nyuolore e wi listi mar joten migepe 10 mogwel kod gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o. Kuom ji 10 ji 8 ne gin joten migepe e piny owacho mokalo mar county no ka ji 2 kende e Manyien. Bende listi no nitiere kod miyo achiel kende mowal e migao mar ohala kod limbe. Moko kuom oganda e county koro dwaro mondo Anyang' Nyong'o onywak ji duto maromre e tend county mana kaka nosingo e kinde campaigns. Simfroso Kinda no mathoth. Listi ma joten migepe 10 mane ogwel kod gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o medo nyuolo paro mopogore kowuok kuom oganda mawuok e county no ahinya to kaluwore ni kuom ji 10 mana ng'at achiel kende e miyo. We have gained major strides to reach the 2/3 gender rule. Ne wakwani governor koyie mondo mi joma mine spaces mondo joma mine oti kode. Ma en ranyisi makende ni tam mar 2 mar Nyong'o idwa mak gi mibadhi to onge gima lich ahinya mabiro timore. Tadwa kwayo assembly ka en adieri ne speaker nyocho yier mondo mi otaya assembly e yo makare to achiel kuom jok moko nego kal penj kae en ng'ama Nyong'o chako kawo kete CC mar finance. Oganda go kwayo Nyong'o mondo rit singo mane oketo ne mine mar nywando gi e tend county no. Kata gine mar jomong'ol okanene cabinet neno miya neno mana achiel kende chuo gibende neno mana jo mang'eny to be kwang'yo gin jok bende ma osebedo kode ndalogo duto. Executive ka wakwayo governor, we are humbly requesting that kindly observe the 2/3 gender rule. Nyong'o owe mana ji 3 kende oko mar listi mag joten migepe machon ka koro jomodong' duto to oduoki apis. Nyong'o walo ji 7 migepe mopogore kod ji 3 mabiro tiyo e yor kojolo. Jogo ma nyingegi owe oko e listi manyien no ting'o achiel lai mane jaten migao mar weche tuke telo mokalo, Gir Kristo Kuom mane otelo ne migao mar pur kod Dickson Obungu mane otelo ne migao mar bunge kod chano boma. Ji 2 manyien mowal gin mane jatend kweth mathoth e od bura mokalo Kenneth Onyango mowal e migao mar pur kod manager mar boma Mama Seno Kennedy Hongo mogwele migao mar lo kod chano boma. Nyong'o bende wala pisa maduong' mar thieth e county no Laktar Gregory Ganda mondo ta migao mar thieth. Ganda ema osebedo jaten migao no mako jolo tok tho mar Ngire Boaz Nyunya mano telo ne migao no. Salmon Orimba dhi tayo weche gedo teko kod chenro mag apida. Jona Witi bende donge migao mar somo. Farida Salim e 100 kende mowale listi mar ji 10 no ko biro tayo migao mar ohala kod limbe. Motelo higani ne oyiere kaka jaten migao mar apaya tok Joyce Sogo Ben Suda ne ogwetao kadhilaro kom county ma Homa Bay. Nyong'o bende ogwelo ji 3 e yor kojolo kamoting'o Salmon Orimba e migao mar pi kod alwora, Jojo Mondi Okong'o e bad migao mar tayo tije county no kod John Owiti e bad migao mar tuke. Joten migepe mogwelgi koro rito mondo puothgi koda MCAs. Simfroso Kinda, Ramogi TV.
Seneta ma kaunti ma Nyamira Okongo Omogeni owacho ni okinde ma kweth ma Azimio One Kenya biro dhi e doho kaluwore kod ng'eto ma spika mar od bura mamalo Moses Wetangula kumano yiero Kenya Kwanza kaka jokweth mag jod bura mathoth. Kano lose nyasi mar iko e gwenge ma Nyandwat mar Mugirango kaunti ma Nyamira, Omogeni bende owacho ni gwenge mag Gusii osebed koket tenge e kinde me yiero jotelo mag od bura. Omedo ni onego oketgi e paro e nafas modong' mar telo poni kweth ma Azimio biro dwaro weche dongruok e kinde mabiro. Sasa itakuwaje kwamba hata mkuu wa vyama Registrar of Political Parties mwenyewe ameshaandika barua kule bunge akisema kwamba Azimio ndio iko na wajumbe wengi. Sasa itakuwaje tena speaker aende kuchukua mamlaka na nguvu za Registrar wa Political Parties? Iwe yeye ndiye anatoa wajumbe kwa Azimio kupeleka kwa kongamano ya Kenya Kwanza ndiposa wawe wengi na anyang'anya Azimio. Tunasema hiyo sasa ndio siasa ya kufanya dhuluma kwa wananchi, kwa sababu wananchi ndio walichagua Azimio iwe na wajumbe wengi, ndio tuweze kuangalia vile serikali inafanya nini, inafanya kazi. Kwa hivyo hiyo speaker mimi sikubali na uamuzi ambao alitoa, na sisi kama mawakili wa Azimio tutasonga mbele, tuende mahakamani tuweze kubadilisha uamuzi huo, kwa sababu hatuwezi kukaa tuangalie katiba ya Kenya, sheria zikitupiliwa nje ya bunge, na bunge ndio inateza sheria. Maloyo jo Kenya 160 oro kwayo mar bedo jatendo kwach kich manyien mapachoka. Jotelo madito mag obila gin moko kuom jogo mabende oro kwayo margi. Giting'o jalup Inspector General King'ori Mwangi, jatend tayo chendo ka DCI Nicholas Mwende, jatendo kwach kich mar Railways Wanderi Mwangi, Nyale Munga mane en jalup Inspector General mawuok Hilary Mutyambai bende oro kwayo mare. Eliud Kinuthia ma en jakom National Police Service Commission bende oyango ni kinde kod joma wuok e riwruoge makedo ne ratich oganda bende nooro kwayogi. George Kinoti nowuok e apis okwach kich tarik 27 dwe mokalo to kiere chakruok higa mar 2018. Tok higni 4 ne owuok ka weche mag lweny e gorruok kod mibadhi omiene marach e sama jatend piny mar abich William Ruto odonje telo. Chenro mar oro kwayo ne ochope giko mare tarik 6 dweni kane oyawe tarik 29 mano dwe mokalo. Piny owacho singo tiyo machiegni gi county commissioners kendo neno ni gichopo kare manifesto mar bero uchumi mar counties. Kane oloso gi commissioners 30 mawuok e gwenge ma oro okwake thurka, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nosingo ni piny owacho biro tiyo kanyakla gi commissioners go kendo gibiro keto weche siasa tenge. Bende nosingo ni kachiel gi jatend piny William Ruto gibiro nywako lwedo kendo keto tenge siasa ma bende ketho oganda. Your presence in this government will be felt. You are our very serious partners. We want to create friendship. We want to create synergy for our work to be better. You know, and you guys must understand, the governors have resources. If we work closely with them and we create friendship and synergy, those resources can be available to you and our people. It is you as a county commissioner to reach them out and make them feel comfortable with you so that this work can be easy. And I implore every one of you to take it as a personal responsibility to reach out to your governor and make him feel comfortable with you and the national government administration and the entire national government. Wadoke boma ma Kisumu kuma boma no ong'ere kod kito hala mopogore opogore. Kata kamano, dhok makwayo e boma no kelo midhiero ne jo hala kaluwore ni gichamo mwandu mag chiemo. Kaka Millicent Adhiambo leronwa, dhok gwenyore gi dhano e boma no ka moko kuomgi to konyore kod rech, chapat nyaka mandas miuso e geng' apaya. Boma ma Kisumu, odiochieng' alanga, jodak nie wuodhegi mapile ka pile, dhok bende oluondara.
gidhi manyo chiemo. Pogo dhok gi dhano ya peyni tek. Dhok nigi chir matamre gi nono. Giwuotho, gilosore, kendo gidhao nyaka e apeyni go kod chiche. Johala kod jodak ojony kod wach jamni go. Wasebedo kwa yudo midhiero mang'eny ne wach dhok makwa oya e gieki. Dhok gieki iwaro gimoro kuom bei matek, iwaro kibuye to kibiro kae ni to ni dhiang' kao to kigo dhiang' ni to wuon dhiang' be kodi. Koro waneno lit mang'eny nikech dhok gin dhok machamo nyaka rech mane pok aneno ka dhiang' ochamo. Koro wan gi midhiero, wawaro gik moko gik matek, to in gi giri moro matin mar mondo iyude faida moro ang' idog e ot, faida no dhiang' ochamo te. Iyudo ka in most cases giloso nyaka ndara, to wende mtokni be kata kiriyo ka nyango ndaiga kata mana gi mtoka tiyudo ka koro gidi theko kabisa. Doko kone okwa yae, doko ne okwa kedi ka bagedi kwaye, to kaka nyo onge ni kwa kwaye onge, to mondo jolok dhogi obed magre to tim gimiluongo ni zero grazing, to gipuonj ji. Midhiero to ng'eny gitonya ka nyanya e bath ndara ka, moko be lal, moko kwe kwalo, moko be mako, imaka boro, to kodhi warti 300, moko ok miyi. Mokituom e ndara, otuom dhiang' e ndara dhano be hinyore, nyaka gole oko dhi okwa. Sama dhiang' osetuom kata tuk otuomo dhiang', ing'eni wuon dhiang' nigi shida, tuk be wuon go dwaro no chule. Kwayo gi ne weg jamni kod 10 county ma Kisumu chalo kamae. Agombo ni jok ma pidho dhok gieki onego bed ni dhiang' itweyo. Kotwegi timiyo gi chiemo, onego pidhgi mayeyo moro makare. Instead of mondo wegi mondo gibaye town, nyalo cause accident. Onego sirkal okonygi kata county government okony mondo gikel dhok moko mag grade gi. Nikech magi nyaluo ma wasani wan goge, gin to yo pidhgi mang'eny kar kwath onge. Koro gikel tem encourage mondo tim zero grazing. Wakwaya ni county government kata gi weg dhok mondo ne kaka nyalo konyowa e dhogi gieki. Weg jamni moko osekwayo e boma kuom higni buora, kendo gigeno yudo pewe mag kwath e alwora ma Kisumu. Dhowagi ne kwaga stadium, to nochiel stadium, to sirikal pok omiyowa kama gikwaye. Koro kwale sirikal manywa kamoro mwanyal kete dhowagi, nikech wadak kodgi ka kawuono higni mokalo 100. Kaka sani kaunti nyanyisowa kuonde minyadhi kwayo, nitie mwalo piny kae kuonde ma ginyanyisowa kuonde ma wanyaka kata tuwe dhok, kata ka en gimoro kaka zero grazing ginyalo puonjowa mondo wang'e gima wanya konyo. Tend county ma Kisumu niko dwoko ne jopiny go kaachiel gi weg dhok. Gimiwinjo wawacho ka sani en gima nosepuonj nyaka jopiny. Nosetim public participation. Oluong gi e Mama Grace Onyango Social Hall, bong'isgi ni dhiang' kik chop e city. And jurisdiction mar city be nong'isgi ni en akanya kaka. And they know very well. Nitie fai mako kago dhi e court, tichwado gi fai kata mana dhi 10,000 kuom dhiang' achiel. En adieri ni dhoge gi nyalo kelo ajali. Kendo accidents moko osetimore e ndara kuonde gi mokawo nyaka ngima ji. Sana sana area mar Nyamasaria gi area mar airport, Riat, Bandani. Jogo mopidho dhok area no weyo dhok to biro e town. Kata yudo ka moko nie chiro kaka Nyamasaria, gichamo nyaka lode mag joma biro uso kanyo. Koro mano en gima chik ok oyie. Okwayo weg dhok mondo dimbre e kwath. Nikech wang'eyo ni gin jo Kisumu County, gin jowa. To konego bed ni giwe dhok gibedo oko mondo ochop kuonde moko ne gichopie. Akwayo gi ni mondo girit dhok gi, mondo dhok gi kik maki, kik gidhi asara. Kijapith onego bed ni ipidho mondo iyud ohala. To sama koro ijapith to gimipidho no ichake mako, ichake golo fai moro, koro ohala miyudo e onge. Koro akwayo gi ni girit jamni, nikech sama ichako dipidho giri moro, tipidho mondo irite. Ok mondo weyo owuog oko mondo odhi oketh gik jopiny. Long term solution en ni nyaka wakonyre gi weg dhok, mondo kik giwe dhogi obi e town, wan be koro kik wayud gik mamako makosa kuom gimoro wamak. Abro kwayo city management mondo okaw department mar social services mondo chako wuothi kendo chako luong otim public participation, oluong weg dhok kendo mondo parnegi, Mumambe wacho ni parnegi uru kata ging'eyo, so that mondo gikaw dhogi giketo maber. Akekyo kata roundabout makachok mayudore apaya maduong' ma Kisumu Nairobi en achiel kuom kuondego ma jamni rodhungore kinde ka kinde kendo rocho weche wuoth kod ohelni. Sani koro geno nitie ni weg dhok biro winjo wach kendo neno ni ok giweyo dhok e apaya aoyaye
gino mabro konyo duoko chien masiche kod midhiero ma ikelo kod jamnigo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Report makende mar Millicent koa kanyo e county ma Kisumu, boma ma Kisumu kuma ilaro apaya kod dhok. Erokamano jakom reporter machalo koda mano kwa dhi nyime en jatend piny William Ruto ochopo e piny Uganda odhiambo ma kawuono motelo ne nyasi mar dhialo higni 60 mar loch ma piny Uganda biro bago odiochieng'no ero makiny. Poi William Chepkut owito ngimane okinyi mano makawuono kaluwore kod familia mare. Chepkut ne opodhe ode kendo ne oring kode e kar thieth ma Medihill e boma ma Nairobi kuma no yangi ni osewito ngima mare. Chepkut osebedo gi del malit kuom kinde malach e kind higa mokalo kod chakruok mano mar higa ni. Chepkut notayo od bura ma Ainab Koi e kind higa 2017 nyaka tok yiero mag higa ni. Ka e yiero ma higa ni nolalo komno ne Samuel Chepkonga mano mar UDA. Jatend piny William Ruto ne oro ote mare ne familia ma Chepkut kowacho ni ne en jasiasa mang'won kendo mane otiyo ne jo Ainab Koi gi chunyete. Aya gisigana machalo koda mano bende ema wadhi godo e yweyo wa mano mokwongo. Kikidhi mabon nikech ka waduogo to bedo koda twak marwa mano mar mine wacho. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kweno pogre pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Is the shore for the nywele. It's hanikwa. The S is silent. Himbalas. Himekuwa ikiniambalas. Hebu tumadokwa hit yo.
Tumeni do tafadhali. Na unasendaje na niko kwa hii network ingine? Baby, princess. Your sweetness is my weakness. Sina tuma na Airtel money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Tem itim kungo manyalo konyi e ndalo mabiro. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, sa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo weche manyien mag OIMORE kinde go mabende wadonje mine wacho kapok wadonje twak marwa tami miyowa mar jumani kamiyo mar jumani ndie waketo wangwa ir jalno ero mabende owal kaka jatend migao e county ma Kisumu iluongo ni Farida Salim. Kawachako mondo wang'e matut en kanyero ni e weche mag siasa e higano ero 2013 nolaro kom od bura mano ma Kisumu Central mabende ne okoyude. Bende ne en MCA mogwel e od bura ma Kisumu bende no manyo kom mar MCA Kaloleni Shauri Moyo Ward mano kochopo higano ero 2017. Bende nobedo jalup jakom e committee mar thieth, nobedo jakanyo National Governing Council mar Assemblies Forum. Kawang'iyo pend chike mabende osechwalo en mano mar chako osiptand mar mine kod nyithindo e county ma Kisumu, luwo chike mag budget ma hik omenda 2015 gi 16, chak mar reso joma kale lwenje mag udi mago bende e chike go iko mabende ne ochwalo. E tije mabende osetimo ne en japuonj e Kisumu Polytechnic, ne en jakanyo Kisumu City Board, bende ne en jakanyo board mar somo e county, bende obedo jatend migao mar apaya kod wuoth mano dwe mar 4 higa ni endi mar 2022 e kinde no mabende Joyce Osogo Bensuda nogwetao kodhi bedo mano kanyero kata kodhi laro kom od bura ma county ma Homa Bay. Bende ne en jatend migao mano mar ohala kata owale kaka jatend migao mar ohala ka bende irito mondo opuodhe kod MCAs ma county ma Kisumu. Mano kanyero e miyowa mar jomani ndie Farida Salim kowuok e county ma Kisumu.
Doma Supreme odiochieng' manyoro nogolo ng'eto ewi ywarruok mosebedo ewi tije senators, mano mar nono tije governors kod teko mar luongo governor oduok penjo ewi kaka omenda tiyo mano e counties. Kamano bende sani governors yiero jotend migepe mopogore opogore ma bende nyuolo paro. E studio mar konyowa e twak mar nono tije counties wantiere kod senator mogwel Biti Zogola ma bende watwak godo e mine wacho OIMORE kendo machiegni. OIMORE ahinya ne oganda to gi jogo duto makoro bed piny kawinjo twagne gi jo Kenya duto te. Kamano ahinya. Kapok wadonjo ahinya e twaka, jo Kenya nam digomb ng'eyo ni to Biti Zogola en ng'ama nade, wakanye sombe chalo nade? Kapok wadhi e mano, adwa kawo wach mokwongo mondo aor kuyo elit moyudo Honorable Chepkut manie bunge mokalo. Kuyo maoro ni aoro e lo Senate mar 4 mar Kenya masani abede sane. To gi mar ariyo aoro puoch gi pak ne nyaminwa Farida Salim mano oyudo gwelo e dala mar Kisumu kaka 100 kende manie list moting'o joma chuo duto te e jomogwel e migepe manyien e Kisumu County Government gi Excellence. Mora mitimo to moloyo mano otimono athad nyaka ae kone gi kone kaluwore gi genders ariyo ma wan go. En ni mine e county ma Kisumu bende ang'eya ji riek ahinya, jomosomo nitiere, joma nitiere gi lony mopogore opogore manyalo bedo jotend migepe bende nitie. Ipano ang'o motimore kanyo? Jomosomo e oganda wa duto te luo ka ok iwe Kisumu kende ng'eny molo kata kombe mantiere go. Omiyo pod awuoro gima ne profesa otimo, taparo ni an adwa na wachi ni profesa ong'e gimotimo, and wan kaka oganda, wan kaka mine ma Kenya, adwa ni mondo anyis profesa yo makende. Profesa en ng'ama luor ahinya, osebedo jatenda nikech an be asetiyo e county government, to waparo ni wanyise ni nyaka oluw chik kotimo gwelo kaka chik dwaro. Athad nyaka bed chuo kata mine. Gima tame kata keto chuo mon 7 gi chuo 3 onge, mano pod is within chike mag Kenya. To wageno ni profesa ong'e gimotimo. Farida ni kende, wagombo ni jomodongo wang'eyo ni mine dhi pong'o kanyo marom kanyo. Ka ok kamano to gimotimono ka chuo chako donje ma mine ok odonja to ng'e maber ni mano gima nyalo chik mora mora e Kenya masani. Kinde mathoth wagolo duondo kendo wago koko ni welo motim malo mane piny owacho mamalo ok oluw chik maka kod kacha. To sani osenyiswa ni koro keturu wang'u e gik mitimo e counties. Sani koro osechwal nyinge go ne kata ochiegni chwal nyinge go kone MCAs mondo kadhe. Iparo ni owinjo gi kadhe koso gitamre? Ka otero nyinge go kaka gin, ta assembly gi mandate margi ok nyal kalogi. Ok owinjo kal, nikech waneno ka kuonde moko gikala kala. Kata oni ok owinjo kal, ok nyal kalo nikech chik. Ok en hera mar ng'ato nikech kata profesa koma no yiere mar governor no yiere e bwo chik. Omiyo chik achiel no ema nyaka otim ang'o, nyaka otiye. Assembly ma Kisumu, assembly kaka od bura matimo oversight, mang'iyo gik moko kaka onego luw chike, ok nyal kalo list ma profesa oketo. Tang'e ni profesa ong'eyo, omiyo wagombo ni gimo nyaka lose kapok odhi mabor. Biti okoro wang'eya ne matin. An kaka iseluonga iluonga ni Biti Zogola. Amiyo maha Homa Bay County. E Homa Bay County and the sub county. E sama antie ni koro ane Senate kaka senator mogwel ge party wa mwaero miluongo ni ODM e Azimio ema an go e Senate kama antie ni. An Biti Zogola ajapuonj gi tich na kama na bire Senate ni na ae county government ma Homa Bay. Asebedo an jaot e dakna an aluongora ni Nyar Kanyada, an Nyar Kanyada Homa Bay, otedo ndhiwa. Ero kamano. Ero kamano maduong'. Ing'e ni kaka koro isechiwe kamano, itie county kendo in gi nondo matut kaka weche
chwalore kata tije timore e county kanyo to ma e gima koro kaka donje senate winjo bed ni utimo tije mar nono gik matimore e counties e oyudo ka koro ngado ni untiere kod thuolo unyaluongo governor mo kete piny mo wach ni kae tich ok otimore makare be mano timore adier mano timore iwuoye wach ng'eto mane do mamalo miluongo ni Supreme ng'ado e wach kes mosebedo adwana mi background mar kes ni kaka nochakore kes ni nochakore e higa mar 2014 ka Senate noluongo governors 15 mondo bi omigi penjo kaluwore gi report moa kuom Auditor General en office mang'iyo ni to pesa otiyo nang'o kuom migepe te e oganda waduto kaka Kenya. To mokwongo adwana chak ni mondo anyisi ni Senate ere kaka nodonje wachni. Senate en od bura manoketi gi jo Kenya mondo ng'i wach mar counties. One interest mar counties emwang'eyo. Wang'eyo ni to gik madhi county chalo nade. Achiel kuomgi waloso chike manyalo tiyo counties. Mar ariyo waloso budget matiyo county. Sama budget owuok malo, tij Senate en ng'iyo ni to pesa ipogo nang'o between the national government to gi counties. Ka osebiro tichake ng'iyo ni te counties ka to pesa ni ipogo nang'o. Mane tij Senate maduong'. Kato mar adek tij county maluwore gi penjo mimiya en gimiluongo ni oversight. Ng'iyo nonro. To pesa manobiro cha, manopog kadhi e county cha, be odhi modonjo, be okuongo wuok e national government. Mano oversight mokwongo. Nito pesa manopog cha be okele modhi e county. To kosekele, be odhi otimo gik manokele ne. Koro kabire kes miwacho 2014, Senate noluongo ka Auditor General oseng'iyo buge me counties. Auditor General ne nigi penjo e counties 15. Omiyo Senate noluongo counties 15 gi mondo ng'i penjo mane Auditor General nigo. Ka noluonggi, governors moko nobiro. To nitie governors 4 manotamore ma ok obiro e Senate. Omiyo Senate nokalo e od bura mar Senate mondiko barua ne county cabinet secretary mar pesa e national government ni koro kik chiw pesa e counties 4 ka. Eminya wach ni kare un makoro omiyo counties ne ywak mana nyocha kanegi ywak ni pesa onge county. Mano nene 2014 nikech achiwo nonro kaka gini nobiro. Kato the Senate nondiko barua bene control of budget ni kik gichak gi approve pesa madhi e 4 counties gi. Ka ng'ado ni machiek, bura ni nochakore High Court. Ma bura noloyo High Court, mano ng'ad ni Senate nigi teko mar luongo governors. Mar bire Senate e committee mar mondo duok penjo moa kuom Auditor General. Ma nokomoro governors ka omiyo ne gidhi gi appeal. Kane gise appeal, kes ni nodhi mochako duogo makoro ne ogik e Supreme Court. Gik moko adek mane Supreme Court ong'ado. Achiel kuomgi gi confirm ni Senate nigi ratiro mar luongo governor mondo bi oduok penjo kaluwore gi penjo moa kuom Auditor General e tiyo mar pesa e county. Mar ariyo, Senate nigi thuolo mar ng'iyo pesa ok achiel kende pesa moa e national government to gi pesa magiloso nikech mano be ne theko. The governors ndalo no ne paro ni Senate onengo ng'ima pesa ma e national government. But koro Supreme Court no ng'ado ni Senate nigi teko mar ng'iyo pesa ma national the national revenue to gi pesa moa ma counties oloso kendgi. Mar adek mano inyisa ni sawa ng'adore tanda ni duok na penjo achiel kende kawatieko nikech nitie moko kuom senators ma bende wacho ni unoweu onge agucho menda moro amora ma bende omiu. Kantiere senator moro mane wacho ni okwayo governor pesa mondo dhi ono kaka governor nitiyo. Yes. Wach ni nyawacha ng'oma mae e wach kanyo chiwinjo speech ma president kano biro
e od bura koriwo od bura ariyo nowuoyo e fund miluongo ni oversight. Pesa ni osethek e Senate nikech mondo iwuoth e 47 counties nyiso ni nyaka bedie omenda moketi molegi minyalo timgo oversight ni. Omiyo ka winjo ka president wacho ni ma mondo wadhi wawuoye. To mana kaka iwacho na senator no wacho adier. Mondo oversight mar counties otimre yo maber. Nyaka keti pesa moro moket matin mama inyalo timgo. No to gini ok nyal timore nikech senators gi the committee nyaka wuoth e 47 counties te. Kora siro wach no. Ero kamara nyan nikech sawa orumo mana wach ni mapiyo piyo gi dakika achiel. Adwa na nyiso gandawa duto ni mondo wa support counties. Adwa na sir ni the counties osetimo maber dongruok mar piny kendo wan kaka Senate wantie mondo wa support counties, mondo wasir counties, mondo wang'i weche manyalo thagogi. Achiel kuom gik mathago Senate sani en ni pesa nyaka dhi e counties e wang' sa. Kapok wadhi e wach oversight, to pesa nyaka wuog malo kaka dhi mondo counties operate. Gima nyalo weigo, nikech aneno ka sa dhi matek. En ni an bende kaka senator, ang'ama jasiasa. Adwa wacho ne oganda wa ni mondo giore. Nyocha waneno ka jothurwa, jotelo moko nigi sakni e kindgi kanyoche wasedhi yiero manyocha otimore kako otimore no, magi mane wadhi manyo ne ok wayudo. Ma baba nyocha lose seat ne. Ni aneno ka jowa nigi sakni, to adwa nyiso jothurwa ni ya. Gima nyocha otimore nwa chalo ka dhano otho kuomi. Ka dhano otho kuomi, ti yuagri kidhi koni, timri kana imanyi ng'ama onege, imanyi ng'ama otimo. Mae gima timo oganda wa, ok onyiso ni weche te. Kwa nyiso oganda wa ni mondo ore, kik gibed joma rikni. Wawinjo ka jomoko nigi rikni mawacho weche ma ok otimo ang'owa, ma ok owinjore. Gibed mos. Ero kamana ahinya. Mano Senator Beatrice Ogola ma bende watwagodo dhiambo makawuono e chenro ni mar mine wacho. Weche ng'eny, weche thoth kabisa, wageno ni pod wabotudre kodi e kinde mamoko. Kata kamano neno marwa ma bende pod biro mbele kae. You will work, get your manicure, get dressed up. It's a nice office. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kuonde opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings. We had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Don't run! Don't run! Hey! Don't run! Welcome to Shabikila.
Play Shabiki Virtuals on shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Imbalas, imekuwa ikiniimbalas. Na unasendaje na niko kwa hii network ingine? Natumwa na Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki hum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi. Ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Nyakoromoge juang. Chenro mar rupiny biro ni pile ka pile. Wuok tich nyaka tich abich. Chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango. Kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'is, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Machiegni kendo kinde mamoko kuom jopur golo ywak ni nengo chiemb jamni oidho. Nyidendi moko ariyo to fwenyo pitha mano mar kudni kaka yor mar nyayo chiemo ne jamni. Wachore ni kudni go nitiere gi ndhadhu mag protein kaachiel gi calcium kendo pith margi kawo thuolo kod omenda mani piny kipimo kod kit pith mamoko. Ma en lipot mane olosnwa kod jafwambo marwa Flora Atieno. Kata kamano, nyidendi moko ariyo to mor kod pith makamano, magiwacho ni lenyo ofukgi. Ma en puodho ma Penwell Farm mayudore Ndenderu, kama ipidhe kudni ma bende lokore lwang'ni mong'ere kaka Black Soldier Fly. You also train online? Ngima lwang'ni marateng' chakore e tong' kendo lokore kudni, kaeto bang'e olokore lwang'ni manyuolo tong'. Lwang'ni no tho ndalo 7 kende tok toko tong'. Chiemo mimiyogi ka gin e kit kudni en oduma kod ngano ma onywasi. Bang' ndalo machuok imiyogi chiemo molos kod taka monywando losruok mag anguro kod gwen kaachiel kod taka mag alot kod olemo mochok e chirni. The second feeding is now the waste. For example, we could do the home kitchen waste and the pig manure. You mix them, then you weigh them. Kudni madirom gram 250 iketo negi chiemo madiyua kind kilo 8 kod kilo 10. En pith machalo tich lila. Kata kamano, Nancy Njoki kod Karen Jeria okodeo mulo chilo maloso negi omenda. Yeah, you will work, get your manicure, get dressed up. It's a nice office. It's very therapeutic. Makes, I don't know, it feels like you're being massaged. For us, we are driven by passion. Number one, clearing the environment, making sure that we farm using organic fertilizers and not the inorganic ways. And number two, the bag, pesa iko. Yeah. So it's a dirty one, but it pays.
Kudni go chiemo kuom ndalo machuok kae bang'e ichungogi. Kudni ma opugno iuso ne jopith moko matiyo kodgi kaka chiemb jamni. The larvae is when we have our optimum protein levels. Kudni ma hao tan 2 wuok e puodho ma Penwell dwe ka dwe, kendo iuso gi e kind $130 kod $150 kuom kilo achiel. If you'll be farming, you as a fish farmer, the fresh one will do you much more value than the dried one, because with the fresh one we've got a lot of vitamins that will not die during the drying process, and so many amino acids, so your fish will tend to grow faster. If you're doing it for the market per se, you need now to get into the process of drying, like use aluminum tray, get them to pop. They pop like popcorn actually. They come out and they smell nice. So we've got the pet feed for dogs, we've got for cats, aquariums, fish. Try it on chicken. Feed that chicken and consume it. Then come tell me. It's very sweet. I've done it. Kudni molokore rateng' to iweyo malokore lwang'ni matoko tong'. Olosnegi ot makende magitokoe mabende konyo e choko tong'. Liet mar aluora mar odno bende nyaka bed mamor eka lwang'ni go toko e yo makare. The wooden eggs, you'll tie them around with bands and then leave tiny spaces for the insects to lay the eggs. Ka gisetoko, jopith choko tong' kendo chako chenro mar pidho kudni moko. Onge gima iwito, kata sakla mag chiemb kudni ichoko e gunde kinde ka kinde kendo iuso kaka mbolea. Kila achiel iuso $60. Jopith mathurka osebedo ka pidho jamni ka gitiyo kod omena gi kit chiemo mamoko. Kit chiemo makamae osebedo ka baro wi jopith ahinya e kinde ni manengo chiemb jamni osebedo ka idho. Right now, the feed industry is using omena. I also need omena, So once we are using these other alternatives, at least we leave the omena for human consumption. Jopith ma Penwell Farm geno ni jopith mamoko biro rwako kudni kaka chiemo makonyo e reso aluora. Mano lipot makende mabende losnwa koda Flora mabende olimo mano kanyiro puodho no erokamano ahinya. Wadhi nyime ni kaunti ma Garissa medo ndiko kwana momedore mag nyithindo manung'no mako kanyaka sani kwani osechopo 39,000 ma hikgi ni e bwo 5. Ma ibiro sama oro medo kwako kaunti ma Garissa. Kathoth jonyuol matero nyithindgi osiptal ma Sankuri e bomano yudo ka nyithigi nitiere kod nong'no. Apisa mochung'ne weche ngima makare e kaunti no Shamhat Yusuf owacho ni oro e kaunti no ochopo kamarach komedo kwayo mondo chwalnegi chiemo. Kwan mar mine 5,500 mapek kata mamanyoro bende dwaro konya mar chiemo. Mambo yamekuwa mingi, chakula hakuna, chakula hata imekuwa bei mingi. Ile wanyama tulikuwa naye mbuzi na ng'ombe moja, hakuna kitu ya kukula, hakuna maziwa. Watu wanahangaika sana. This cash is basically supposed to meet the minimum expenditure basket, specifically 50% of the food for the household. That is what the cash is actually meant for. The households are sensitized on how to utilize the cash. They're also sensitized on even how to cook the foods once they purchase, micronutrient-rich foods for the household. Equally, we are providing, capacity strengthening for the healthcare workers who are involved in the outreaches to be able to identify and even treat malnutrition. Our aim is to look for those numbers, put them in the program and flush out if they are even supposed to be more than that. Because this long rain assessment was done in July. They are already for 3 months which has passed. No rains, no other products in the community. Income is very low currently. So the numbers might even be higher than this, and we hope that because of these cash transfers and other things that are happening with our partners, it will be helping so much. Jod bura ma Laikipia East Mwangi Kiunjuri koro dwaro mondo piny owacho oket maino mare e chenro mar miyo nyithi skul chiemo kapok odhi nyime kod chenro mar chiwo chiemb konye e gwenge. Kanono se gweng ma Widhare ward mantiere Gobit e kar chung od bura ma Laikipia East. Kiunjuri owacho ni miyo jopuonjre chiemo biro neno ni jopuonjre go odong e skul mondo chenro mag somo odhi nyime. Kiunjuri bende okwayo piny owacho mondo onene gwenge ma oro ogoe tach oyudo chiemo makare mondo ores ngima Oganda. Ile chakula itapatikana, na mimi naongea na county commissioner wangu, nitaongea na governor Irongo na nitaongea na Nairobi. Ile chakula itapatikana, kwanza ipelekewe watoto wa shule.
Manake watoto hawasomi. Hakuna haja ya kupeleka mtoto shule, anaenda anakaa na mtoto mwingine amebeba chakula naye hana chakula. Even performance will be affected. And that is how you see a lot of discrepancies when they come to examinations this year. So we are begging, may the government direct whichever amount of food they have, however little it is, let us give to our pupils and students first, so that they can be able to learn and concentrate in the schools. Jotelo mag riwruog jopuonj bade ma Kirinyaga kwayo sirkal mamalo mondo ndik jopuonj maloko ne joma ok winji e skunde mopogore opogore pacho ka. Kotele gi jakom mar riwruogno Patrick Karinga gi kwayo tend piny owacho mondo oyang kuonde tiegruok ne jopuonje ma joloko mano koriwo jofwambo mondo jogo mantiere kod ng'ol mar winjo otudre kod jowetegi. Ne gichiwo puoch ne jatend piny William Ruto kuom walo duol ma bende dhi timo nonro mar kit somo manyien ma obiro mar CBC ka giwacho ni jopuonj gi nyuol ogolo yuak margi e wi kit somono. My appeal to the government is to open training for all the stakeholders, including the media people, so that these people can have a forum, a way of communicating with the rest of the world, so that we don't leave them to communicate among themselves. Many a time, when we have meetings and gatherings, you may find the two or one, if they are two, they are sitting somewhere and communicating among themselves, not on the agenda that is being articulated, but on their own, because they don't understand what is going on. How we wish as teachers that we have enough interpreters in all public gatherings. Tunasikia kuna kelele kutoka kwa wazazi na pande nyingine nyingi. Tuna hakika hicho chama kitafanya kazi nzuri kuangalia yale mambo ambayo inafanya wazazi na walimu wapige kelele. Tunatarajia yale matokeo hicho chama kitaleta itasuluhisha hayo mambo yote ya CBC. Wayudo weche mag tuke kuma tim mag Gor Mahia dhi nyime mar timo ikruok ne season manyien mar lig maduong' ma pacho kae gi loch mar gonde 3-0 e tuko siepe kendgi kod Talanta FC kawuono. Tugono nogo e alap ma Camp Toyoyo. Gol mokwongo nolo nus mokwongo mar tugono gi jatugo Peter Lwasa kod ariyo ma bende nolo kod Benson Omala ema nomiyo Kogalo loch. Kiny gini goch kod Posta Rangers e tugo machielo mar osiep. Japuonj maduong' mar club no Jonathan McKinstry nonyiso mor mare kaluwore gi ikruok makamano. First of all, I thought it was a good match for both teams. Obviously, both ourselves and Talanta, the main aim of today is to get ready for the season. And playing against your fellow rivals in the KPL means there's a competitiveness to it. So, yeah, I thought the game was good for both teams. I thought we saw some good things from Gore, but also there's still some things to work on. So it's another step. Kama timo yedhe mano mar Olympic mapacho kae kawuono nochako ayanga temruok mar ndalo ariyo motelo ne tuke ma Berlin ma higa manyien. Temruok makamano kelo kanyakla Nyanza, dho wadh nam chumbi, Imbo, Masawa, Hoho mar Okak kod mamoko mar geto yiero tim mabiro chung' ne Kenya e tuke madhi bedo e magin achiel mano kaka adhula, basketball, golf kod mamoko. Our main aim in this is to build capacity of people with intellectual disability, first to be fit
and fitness is health. 2, to enjoy that competition, winning, sharing gifts, and bring people together of different levels and capacities. Kamiti maloso ng'we kinda mago mag Standard Chartered Marathon notimo ikruok mogik Karura Forest motelo ne piem mahiga mano mabende biro timore tarik 30 dweni. Jok mano piem noringo kilomita 5, kilomita 10 kod kilomita 21 ka gigeto choko siling bilion 6 kochopo higa manyien mano mar konyo jiwo rowere e yore mag yuto. Bende gigeto mar konyo rowere yudo kaka ginyalo chung' kendgi ma giketo geno margi kuom kwecho kata konya makinde ka kinde. George Gashanja no yudo loch maduong e gold tournament mano timore Mombasa mano motelo ne tugo maduong mar golf mongere kaka International Mental Awareness Gold Tournament mano matarika 10 dweni. Jolonye weche mag tuoche mag paro mawuok Afrika ma ugwe romo mar manyo yore makedo gi tuoche mag paro mabendo semedore mokalo to moloyo e pacho kae. Jotugo go bende kwayo piny owacho mondo oyanga tuoche kaka midhiero mag paro kaka midhiero maduong kaluwore gi kaka moko kuom chandruoge makamago mi oganda moko kao ngimagi. What is more important than that is that on Monday, the entire world will be celebrating the World Mental Health Day, and the entire mental health fraternity has decided to focus itself again on Mombasa. And in this week we've had, I think, 250 psychiatrists from Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, South Africa, and other parts of the world meeting in this city of Mombasa, confirming the confidence that we have in your city. Kamati mari uruok mochung'ne tuke abal thuru ka Kenya Swimming Federation Stabilization Committee manuchuogiri uruok mar goya abal e piny mangima mano FINA noromo e alap Moi International Sports Center Kasarani mano mar keto mise kaka ginyalo bago yiero manyien. Kamati no moting'o Benson Mwase mawuok Uganda kod jagoro Jenner mano kanyiero mar National Olympic Committee of Kenya nowacho ni jogo mageto lemo mopogore e yiero mabiro ok bibedo jokanyo mag kamati no. FINA nokawo ting' mar tayo tuke mag abal e dwe mar 7 kendo ne giyiero kamati mar ji 3 mabiro keto kare tuke mag abal kendo konyo e tayo yiero manyien. Lazima tujitahidi, tuko na miezi kama 3 iliyobaki, tuko na mambo ya kila siku kuendesha swimming hapa nchini. Ya pili ni kuandaa elections ikuwe kabla mwezi wa 12, na ingine ile muhimu ni kusaidia watu wote wa swimming kukubaliana vile wangependa constitution yao ikuwe, ili watu wale watachaguliwa Disemba waweze kuendelesha hii federation ya swimming vizuri sana. The swimmers are suffering and we cannot allow that, and I'm certain that with the confidence that I have of these 3 people here, they'll do an excellent job and they will progress swimming to a very, very high level. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e weche manyien mag OIMORE. Kapok atieko to antiere kod moko kuom ote magi. Jessica iwacho ni ineno ka intiere kaunti ma Migori Manyera Center. Erokamano ahinya. Konslata Adhiambo kawuok Awasi iwacho ni intiere Milenye kendo ineno Ramogi TV malera. Aneno Ramogi TV makare ka antiere Mjuka manosia ya kaunti e dala mar Huluwino. Erokamano ahinya. Anthony ka antiere Migori iwacho ni OIMORE dhi kodi makare kabisa.
Pith kudino to dwaro jochuny ndi mano achienga nyako guta. Ineno kagi wache niya, dwaro chuny pesa to bende nitiere. Willis Bara mantiere Tagachi wacho ni Ramogi ler mokalo kabisa. Selo kantiere Eldoret ibende iwacho ni ineno Ramogi TV makare. Wagoero kamano maduong' kobedo kodwa kawami weche manyien odhiambo ma kawuono. Ani luonga ni Jaelieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Bed godtieno makare. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pogre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Nilikosa chakula kabisa, nilidaiwa kodi miezi 9, nikiona rafiki najificha, nilijua aibu haitoisha. Nilikosa chakula kabisa, nilidaiwa kodi miezi 9. Kupata huu wimbo kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *412#. Na kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Don't run! Muripa, don't run! Hey! Don't run! Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major League Jackpot. Mimi naitwa Bramwell George Kitai kutoka Nakuru. Nilijaribu kucheza hii mchezo wa Shabiki na nimeshinda shilingi 1,300. Watu wote wenye mnasikiza kwa radio ama mnaona kwa TV, mjaribu hii mchezo wa Shabiki, mjue watu wa Shabiki ni watu wa ukweli. Mimi ni shabiki, je wewe? Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major League Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Bwana wangu nitakuimbia. Mano doko pamo. Mano doko miel. Yae. Mano doko pako.
kuom Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor, en chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana injili kalo kod nyarasembo. Roda nyarko kitmo, kokikore gi jaseme. Ken the DJ, kod wuod karungu, Jilo Jamwaka. Mayo, Injili Mit. Tangu nikuone umenichangamsha, swaga zako na mapozi unakaa tu star. Oh, hey, unatoka mtangani we, niseme nawe lugha gani? Hapa Afrika ndo nyumbani, sema uletewe kinywaji gani? Yeah, I'm not a stranger, take it easy. Hey. Oh yeah, misbehave and give me a favor, my darling. Jungle love, let me give you jungle love. Touch me your love, let me give you jungle love. Jungle love, let me give you jungle love. Touch me your love, let me give you jungle love. Ay, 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 ay. Let me give you some love, let me give you jungle love. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Let me give you some love, let me give you jungle love. Ay, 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 ay. Oh, ay, ay, ay. Oh, you shine so bright like a diamond. Your body Kim Kardashian. I swear when I give you jungle love, you won't search anymore. Them call me Yaro boy. Tonight you can call me Mr. Loverman. Hey, sinanga shida mingi. Wetu wananita Mr. Chairman. Ooh, Sigida Dodoma. Kwenye rinda la Cinderella. Baby, kwangala nyo. Let me give you jungle love. Yeah, yeah, yeah. Jungle love. Let me give you jungle love. Touch me your love. Let me give you jungle love. Jungle love. Let me give you jungle love. Touch me your love. Let me give you jungle love. Ay, ay, ay. Let me give you some love. Let me give you jungle love. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Feel like you want banana. Mungu nimejaza shamba. Shida za maji yangu nyororo. Kwako sio shida tena. Feel like you want banana. Mungu nimejaza shamba. Shida ya maji yangu nyororo. Kwako sio shida tena. La la la. Jungle love. Let me give you jungle love. Touch me your love. Let me give you jungle love. Jungle love. Let me give you jungle love. Touch me your love. Let me give you jungle love. A good one, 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 a this one, a good one. You guys, Kunet, Kolo, the Sioux, I'll see you back in the days. Let's go, 1, 2, 20 kazi. Mini mugenge na pita
napitaga na zile ziko maji zimebleki, na kata maji kifika mabis nimebleki, niko fiti nimekula makuki na makeki. Oh yes baby nimesete sete, napendaga zile zimesete jicho nyanya. Oh yeah wale wamesete zimesunga tu kwa kibete, simama wacha kukatika kwenye kete kete, wacha kujisunga tu kwa kete, tunajua genge ilishanivisha pete, mimi napiga miti weni mate, mimi napiga miti weni pate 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 boss. Mazo sinitoke, kuna toss anataka tu niende kwake, maso sema kebab yeye ndio mkate. Boss wacha mpige mate. You got that tender, she can really get a good one. You got that tender, she can give you a good one. You got that tender, she can really get a good one. Shanky ready, the remix. 20, abamika na ingoma noma, kwa sababu tunaanza tutakoma, na ile remix tumesafisha ya kuwakilisha na imetoka bombshell. Abamika na ingoma noma, kwa sababu tunaanza tutakoma, na ile remix tumesafisha ya kuwakilisha na imetoka bombshell. Abamika shikika alafu wika, na kama ngoma imefika basi katika, bounce to the beat, feel the seat, alafu get if you see, kama show kile unacho, fungua macho, jue bombshell tunayo. We got what it takes, kufanya mu break mu shake, na to make your body bump and grind. Si mind vile watu wanakucheki, hii ni day ya kubleki, ukisleki utapata huna tako na wako mzako ni kile ya fa uanze. Hebu look vile tumekaa mka locomotion, music yetu la potion, basi set your wheels in motion, twende kazi kiwaziwazi bila wasiwasi, twajua si wote tutaka a good time bila madime, na twa believe hiyo si crime. Abamika na ingoma noma, kwa sababu tunaanza tutakoma, na ile remix tumesafisha ya kuwakilisha na imetoka bombshell. Abamika na ingoma noma. Mshikaji wangu waipisia, mtoto mmoja nilimfunia, anasema tumfuate moro, kura nakotoka wapogoro. Yepo ninasije, tukifuata tuonekana wadhaifu. Unaonaje, umechukuliaje, kama bibi mtoto hangeshuka da, anasema kudada hatuweza. Kwa nini yaweza kukumbeza yeyote, sababu yupo skuli, akimaliza mbona itakuwa shwari. Sifanye una uhakika we chege, sikuonekana sisi ni mabwege, labda kwa chikandaya sisi tuna kitu takuwaje. Naughty, tukisha kudada cheki mtoto blueberry, toto safi kwenye friji kila kitu gosi, inga na yudevu kiteki mikosi.